Unu ka ober manitiere to rach to segol moko kuomgi. Trevor, mokwongo apar ne Odongo ni pach jasomo opogore gi pach jandiko. Gima wacho ok ochuno nyaka wawinjre. Ting'eni an mana responsible ne gima wacho ok miwinjo. Kuom mano, achako pimo gimomiyo wapingo finance bill. To adwa duoko kadok e dho Odongo nikech awinjo ko Odongo ni akia ni in wendo Kenya ka, lakini waamini ni ja Kenya. Mokwongo weche mag nyaka ing'e ni neno dwe kuom nyathi manyako kata ng'ama mama ok en hero mar mama. En gima timore e ngima dhano mani kare kata ma wiye tamam. Kata ng'at ma janeko bende pod neno dwe. Kuom mano gini oingo teko mar dhano. E seche mawuoyogi, an ing'e ni an baba Junior nikech wuoda pod koka jahiga achiel. Gi weche mag diapers gi ang'eyogi kendo gi bechgi anyiewogi. Samoro inena ka sankaran wuon ng'ato. Koro wanyisi niya, e Kenya ka gi seche mwawuoyogo kodi ni wuod ma, waonge gi kampuni mag Kenya wuon maloso taulo mag riagi. Gik moko kata kaka diaper, wan gi kampuni 2. Achiel en bad kambi mantiere Britain matiyo pacho ka. Trebo nyiso ni timo mana repackaging. Achiel bende mantiere en bad kambi mar China. Kendo machielo tiyo machiegni gi China. Gin 3. Modong' gite gigi biro. Sani koro an gi nyaminwa matin ma ja klas 10 ja klas 10. Kidhi e sikul kacha, taulo mag riage ma nyithindo gitiyogo. Samoro jomoko kata fi wuon pok ochulo. In koro kokiketo bech taulo mag ria iketo malo. Inyiso wane sani sirikal osechako tiyo. An aparo ni ibiro nyisa niya, sama wawuoyogo kodi ni, kidhi kama, ibiro yudo ka sirikal oseketo tim weche mag loso taulo mag ria kama. Mar 2, awinjo kiwacho ni an achung' mane weche mag road maintenance levy. Adwa nyisi ni akia ni niketo mafuta e mtoka karang'o mogik. King'iyo receipt mar mtoka kiseketo fuel, ing'e ni taxation kata osuru ma sirikal ng'ado kuomi gin osuru mathagalala. To mokwongo, adwa ni ing'e ni sama bech mafuta ni osedhi malo, gimoro amora mawuoye ka osedhi malo. Anyisi ni pok atieko, in mane idhi itela ahinya, irete winja, wateri mos. Wan gi gimiluongo ni pending bills. Awuoye weche mag ola mawuok e pinje maoko to kod ola mawuok e pacho ka. Sani wan gi pending bills maromo 94,997. Magi iluongo ni verification committee mabete od bura. Nyose yudo ni magi pending bill ma wan. Bing'e pesa madhi e pending bills go gin pesa maromo bilion 662 to kod 2.3. Mano pes japiny madhi nyime. Wang'eyo ni weche mag procurement ma pacho ka, an alonye weche mag procurement, mano kuma weche mag somo. Wang'eyo ni procurement system ma Kenya osebedo gi ng'ikni mokalo, emomiyo pes japiny mathoth osebed kikwalo. Sani pok wadres weche mag pending bills gi. Be pok unyisowa kaka pending bills gi dhi mbele. Yan ka winji kigo debe ne kaka sirikal dhi chiwo ne ji tich. Tije mage mudwa chiwo ne ji nikech ung'e ni thuolo mar yudo tich e sirikal osebedo machuok. To sani ji mang'eny ondikore Odongo, gindikore kaka suppliers. Gindikore kaka jok makawo tenda to kelo mwandu tichulogi, pok uchulogi. Magi 662 billion. Thoth jogi bende ojende ema nitiere sekta ne. Jonyuol ma bende nigi nyithindo matindo magi support e mantiere sekta ni. Koro kuom mano, kik ing'i finance bill e wach mukate gik mane drop. Nitiere gik ma opondo mang'eny ma ok ichiw attention to. To in ing'e nang'eyo kaka ng'atno mawuoyo lo sirikal. In nyaka igone sirikal debe, lakini gima ng'eyo ni kata kamibete ni Odongo, toki wuon tiwacho ni gini tok ber kodwa, lakini nikech kora jayudie wacha mor kambi. Amba ja siasa ang'eyo. Nitiere adieri moro ka ni un joma kedo ne ratich oganda nitie ng'ama chulo mondo dhi e ndara. Trevor, an osemaka. An asedhi e doho. An pok nochula. Ng'at manokonya komaka iluongo ni Senior Counsel Dr. John Aminwa. Nobiro chung' na gima dhongere wacho ni pro bono. No. Onge ng'ama chula. Atiyo matek amanyo pesa na. Nikech gimomiyo timo maber kuom kelo mano wiya ne dwa wil gi wacho kama ng'anyo mar oledhi ma Odongo ne wacho. Wan kaka Gen Zs kata Generation Z, wan jogo maonge ukabila, waonge chung' mar din. Ne neno ria, Muislam gi Mukristo noriwore ndara. Kijende mani yude mani neno ka ng'anyo ka, gin jogo maler, onge jaamuna.
onge jokuoge kendo ng'at mane temo kwalo gir ng'ato polise mane oreso moro e lwet jopiny mane igi owang' kode nikech jogi wuok oko mar tetea kata gor chung' ne ratiro mar oganda. Koro wan onge ng'at machulowa, to ng'ama chulowa no kar wuog oko mondo wach ni Nyarado gi Sankara nyoro ni amiye $1,000,000 mondo gidhi ging'any. Wang'anyo nikech anyisi ka ni an baba mudogo, ang'anyo nikech adwa ni nyathina mondo odagi e ngima maber. Ok adwa ni nyathina odagi e ngima ma mbunge. Kisomo pend chike ma pacho kae kata ng'anyo ratiro mag ng'anyo mwagorego ni gigi ne waseyudo Trevor. Shida en mana gimiluongo ni implementation kata kete tim gi dholuo. Sirikal odagi kete tim. E pinje mosedhi nyime e weche mag dongruok kaachiel kod demokrasia, japiny kadhi e ng'anyo, polis chung' kacha koting'o bunde kendo gimiyo gi direction. To kendo gihakikisha ni onge achudhe moko modonjore e wach ng'anyogi. Kenya ka kibiro, an awuon nogoya tear gas nyoro e town. Nawuok achiel kuom TV wa madongo pacho ka. Kachopo e town, donja area mar Jamia Mosque tarado mana gi tear gas. Jogo nogoya gi tear gas mana ni gimaka. Makosa mana time en na wuoyo gi media. Sama jopiny dhi e ng'anyo kisomo katiba mapacho ka pend chike mapacho ka article 37. Owacho ni japiny mora mora maonge silaha nigi thuolo mar biro kanyakla ng'anyo kendo tero petition ne public officials. Ok giwach ni Adamson Bungei nigi thuolo mar yie ng'anyo dhi e town, kata ok giwach ni Kithure Kindiki ma en jatend migawo mar weche mag arita mapacho ka ema nyaka approve. Sama jopiny dwa dhi e ng'anyo, watimo gimiluongo ni notification. Wanyiso ma sirikal ni hiny ndara un mondo ubed kae, lakini neno ka polis owito lwete wuon nikech en ema nohinyore gi tear gas ni wuon. An mokwongo nyaneno kaka vijende matindo ni mako kendi ratichgi ni rocho nyaka mago mag jofwambo. Ng'ato bor sianda gari en kama chiek, to ng'ani make kama tidhire malo kendo polise gi ne shangilia. Apani rochruok mar ratiro mar dhano ok en gima onego wa entertain. Bed ja UDA, bed ja Kenya Kwanza, nikech sirikal lokore. Kawuono en ka, to ka gisetieko chamo jopiny, to un support gi ni ma gibiro chamo u. Kuom mano neno ka bende ng'anyo ni ne en thuolo maber mar yango kata lieko timbe jatend piny mopondo. Nikech kodhi oko kocha to joka nene kaka ng'ama ber, lakini pacho ka to olowa gi koko. Okay. En lweny maonge yweyo. Kuneni e ndara to polis ni mana kodi. To gima mora be ni polise marocho ratich joganda gi gin be chulo gi mana 20,000, 30,000 taxation gi chulo. To gini hinyo gi, lakini nikech koro uniform gi crown ok onyal wacho. Lakini akwayo gi ni kata ko oru to nyis jotelo ni owada wan kae to wan wa implement wa protect ratiro mar japiny. Okay. Hakikisha ni deal gi mwalifu mobiro keto koke ng'anyo to japiny mawuotho mos. Polise we ng'anyo. Nyoro ne ok aneno ka jopiny ng'anyo. Polise manye ng'anyo gi tear gas gi mitoka gi ketho fuel makawuono apani bunge ne keto chulo pesa to ketho nyoro. Kane polise